LTN. Low trending mission. Chiegni uru nyikwa Ramogi e Jwang'. Jagono ero mabende ong'ere kod nying mar Malisafi e wang' mbui mar TikTok oyudore kama tek mokalo bang' jagono mabende ong'ere kod Ayany e wang' mbui mar TikTok donjone kobila kendo wite od ang'ech kuom ketho mar siko Ayany e wang' mbui mar Facebook mabende wanyalo dendo gi dho ngere ni cyberbullying. Kotenore kod chwanyruok ma kawuono, wachore ni Ayany ne olimo od fwambo wecheno mabende ong'ere kod nying mar AJ Media mondo mi omed keto oganda e ler kotenore kod weche liel mar jagono ero manowito ngimane e masira mar apaya mabende ong'ere kod nying Baba Mona. Bang' mano jagono ero mabende ong'ere kod nying mar Malisafi nodonjo e gino ero ma dho ngere luongo ni TikTok live kasto chako bayo Ayany motenore kod nono. Mano naluokora hata winjo information moro about Malisafi. Malisafi omake to komake to Meko ne okelo reaction mopogore opogore, right? Iyudo ka nitie jomoko ma are supporting Malisafi while others are against him. Gin gi support no onego make, jomoko be wacho ni no, Malisafi no ok onego make. Watch this video. Let us watch together. Piere chalnadi. Ini chiegi piere chalnadi ming'eya piere di kucha to inanyalo nyiewi. Mokwongo dichwo idhichwo gi dhako Malisafi lazima ashikwe alale ndani. TikTok kae. Lazima ashikwe alale ndani. Malisafi to nyaka mak manindi. Kwani ng'ama support kata na utumo nindi okoso alafu iyonyonga support idwaro nango ang'isi idwaro nanga ni tima nade ani tima nade nonsense nani lingo kiking'isa na ling baba wa wuoyo kama ber kata joma ne luwo live noneno baba kuchako yanyonga why do you support Malisafi when wanamchangia hao ndio wajinga kushinda watu support Tokanga to support okni iyanyonga in kikitema Ayany bimaka mama imbe support ngati Indo mandino ngamosene no TikTok. Dichwa ma wiyo kukonyi sateka seche siko ki yanyo mondiji. Ino ma yanyo gachiegi. Dikucha. Imbete liyu majuo kono. Nika Moderator. Yeah, sisi si wajinga. We are not Onge gimibo tima in. Angisi, kioro support ngati, ambe support ngata okikubadi, to kikuma nini mako na mandi ni cheparindo pia. Unajoma chulo malizoi mono ya njia TikTok. Kodika pieri, nonsense. Watu sio wajinga bana. In me chako. Dongin mi chaka. Kidwaro daka wei. Ambe daka kani. Kikitema. Piere na godo bodo kikibedi ni mandich. Piere na godo kikibedi ni mandich. Apenje ujoka magi matin ni unaona kama yawa. Kidwaro ayo. Wapo ya nirenya kakingo kinyi. Nonsense. Kingo kinyi maro lundi di Pierre Modea. Indo kucha guogi ni mjengani. Nonsense. Dichwa wiyo kuti. Ameshikwa afanya whatever you want. Gimondi kibisiko ki iwoyo gimondi ji TikTok nonsense. Inero dichwa wadi ero dichwa wadwa ni kae to dichwa wadwa umodhoga in madhogi reto ko terdhia. Mano paji nikech fuo ka guok gi ng'ony machalo ng'ok guok ite chalo ifuo ka guok. Malisafi no poko yanyo chiegi onego yan chiegi no kabisa nonsense. Koro yan chiegi Pierre molil machalo Pierre ong'er magita ng'ol. Chiegi misiko kitero ni TikTok. Pierre chiegi no to ber nonsense.
otek in biwinje iwinjo kaka chalo no endo. Meko mar Malisafi sani koro oketo dhano e kidienje ariyo. Nitiere jok ma support to gi nitiere jok mar against that. In TikTok, sebere TikTok, say winjo this thing for some time. Where is your stand? Do you support Malisafi mondo kik bed arrested? Kata mondo mi obed released? Kata wacho ni eti gimotim no tim gimarach? Cause where you are, iwacho ni Auka Junior did a good thing. Kotimo marach, why? Kotimo maber, why? Ma iluongo ni LTN, Luo Trending Nation. Koponi yudo koko trend, koponi iwinjo kono trend to kiyude ka. Man, it is not trending still. We shall bring you kaka gibironwa, kaka gedonjo, sama gedonjo, ngamotimogi. And we have nothing to hide. Onge ngame pando ka. Yeah, stations moko yudo ka ipando o umeri motimogi ni ma wafichi ni maji. Nothing. Ka en igole kaka en no endo. Koro sane Malisafi pod nie od ang'ech. Wabiro kelo nini to okete e od ang'ech mane. Station do bila mane. No make sadi. Ere kaka no make. Owuok karango. To bi chwale do kose timore nade. Meanwhile ekinde gi eki pod wamedo kwayo no wamedo oro condolences magwa kilitne Baba Mona. Baba Mona was our friend, and angeni issues mang'eny gi de koro iyudo ka no se address ma de koro weche ber. Daka matin mowewane, things have been in mess. We've been in mess. I'm very sorry for those people that are demanding for international or national language, but this one is LT and Luo Trending Nation. So we are still speaking in Luo, but if there is an item that you really demand for translation, then we have another channel, that one, my personal channel, LTN. Jano the governor, you're making noise. LTN, Luo Trending Nation. Okay, now Luo Trending Nation is this one, but now we have another one that is Omari Nash KE. So maybe you can tell us an item that you feel like we should translate, then we translate it for you. Be updated. Today we shall be streaming live. You'll be seeing how people are contributing for Baba Mona, and all the things that are happening will be streamed live here. And I believe that maybe we shall put it in a language that most of you will understand, because I know Baba Mona was a public figure and he was a friend to many. And so if we'll be doing that, I beg that I believe that it will be in a language that all of us will understand. Meanwhile, continue giving us your feedback about the arrest of Malisafi. Otek jodalawa, Baba Mona ne wachone otek matin. Gisani ni endi poden mana LTN. Walukre uru jodala. Walukre uru waikore wadwa dhi Egesa Villa for the contribution towards Baba Mona's what? Let us meet there. Umari Nash chino jamani mbele. Chini mineno mbele miyoko. LTN, Luo Trending Nation.